Sani kabiro. And I was wondering, piche majogi giokel. Kidi towns and your National Youth Service. Those are not people who are allowed to take any security measures in this country. By check. Erawacho ni kilworo check. Number 2, sama nitie demonstration. Any plain cloth officer must not be there. Nyako bed in uniform. For bed, mondo bed identified. No man is security officer. Te inge gimomi azimio nyalo wacho ni gini ogikere ga koko. Police gi donjo ga yegi. Iwinjo. Sama ji demonstrate. Mabe gine magi to katiagas. Mabe gi mancha so nyacha wacho in another station. En jo turwa o mako tiagas kapoko lwar piny. That thing is a bomb of its own. Onyalo dhi kata gulweti. Iwinja. Mane gi manyalo punjo juthuro. En gino marani gi winjo nikech waja neno kara mna jong'anyo ma ibayo tiagas to make kendo chako. Mano kodwa. Man gin en a bomb of its own. Onyalo akta gulweti, onyalo kta chodo lweti bolwar go ilo. Iwe ogore piny akinyalo kta gwe. Bomuoch. Keka ko muoch no to na dangerous thing. So gimanya kwa winjire ka. Ingen sama bende idwa kelo topic bulai. Tadwa ni oro ngati siro kucha. Sani ni jok mani siro. Gintere kata mana jona orie sapo orie cameras ni kata kikomba sani. Ingisa nyanya minyo silinga par. Kino anka ngato uso nyanya silinga par. To nya beni gi nyanya mochako kethre ma uso keta dik. Iwinjo. Onge ngama nyalo manu ndalo mane. Iwinjo nikijana ng'eyo ne kata na dhi siro. Ang'ene nyanya sani adek en siling piera reo. Iwinjo nitie nyanya ma silinga par minyewa achiel. Bende wacho ni lure gi kuma ng'ato nyiepe. Onge kama ng'ato nyiepe. Nairobi kae I'm telling you unless idhi kawo nyanya ma chokora ndo kwanyo ka jusiti riembo ji. To oketi corridor. En koro nyalo uso at a throw a price. Obedo joma wacho. Makoro nengo pod tek. Wadwa inform sirikal. Anang'isi nikech anang'eyo no sirikal has got the best people all over and around the world. Problem betie mana ka sirikal ok winji joma ndiko. An gima ng'eyo no sirikal nyaka bed no biro go joge moago oko to ko adopt joma ne ni sirikal. Civil service nyaka nene. I want you to take history from Kenyatta's time. Bibir Moi, Bibir Kibaki, Bibir ngamiluongo no Kenyatta wanyoti yonyoro. Ibro no ankanti semblance mag jok mosobedo kanyo all along. Iwinja. Kada sani the current treasury. En ngama notiyo Moi. Let us be firm and be strong. Wawachura dira. Sirikal mawinja expert does not go wrong. The only problem comes in kibiru gujogi miago oko. Makati mesto ginyal kweri nkechi migi teach. To magi to jok mongo oyudo teach because of their brain. They will always advise you. Ta good government. Gecho wacho kai ni sirikal temo. Gimomi azimio wacho, you live with your policy. President no wacho within 100 days. Odi change ngima nikech osobedi orcha en deputy president onge gik maricho gi gik mabeyo modhi loso. Omiyo within 100 days no duogo to ngiso jine gini gi gini asotimo. Until to date, one good weche